Jaod bura mar Arida Otiende Amollo omako bura mar rucho oko paro mar chik mar omenda mar higa 2024. E ote manondiko ne spika mar od bura Moses Wetangula, Otiende wacho ni od bura kod jatend piny onge gi teko mar golo oko kata timo lokruok mathoth ne paro mar chik mosechopo e somo mar adek. Otiende lero ni yo makende mar wito oko paro mar chik mar omenda higa 2024 en weye mondo chak tich ayanga, bang'e to jod bura otimo twak kendo puodho paro mar chik mar rucho chik mar omenda ma higa 2024 e odiechieng' ma chik makamano ne chako tiyo ayanga. Kaluwore gi chike kare 115, jatend piny nigi thuolo mar ndalo 14 mar keto koke e paro mar chik bang' spika chwalone. Ponono ni jatend piny otamore keto koke e paro mar chik makamano bang' ndalo 14, paro mar chik makamano chako tich ayanga. Ma yango ni paro mar chik mar omenda ma higa 2024 dhi chako tich ayanga tarik 9 mar dwe mar abiriyo, bang' jatend piny William Ruto otamore keto koke e chikno chieng' tich adek jumani, kaluwore gi ng'anyo mar kwedo chikno manomiyo rowere mag Gen Z omonjo od bura mamalo chieng' tich ariyo mokaloni.